Nyakwar Omgajwang', sani koro inyalo luonga ni Ustadh Salim Rabala kata Ustadh Salim Rajab Rabala eka nying ma koro inyalo luonga godo sani ni Nyakwar Omgajwang' nikech antiere e dala mar Malindi e dho nam kama o, wadwa kelo ni chenro mar wan wan Nyakwar Omgajwang'. Maendi e dho wath ma Malindi kaendi kama ineno koro abede ni Nyakwar Omgajwang'. Mano emomiyo kata kiwinjo ka aloko nyinga matin to kik chandi ahinya nikech sani endi koro an Mswahili mantiere e gwenge ma kadhoth nam chumbi Nyakwar Omgajwang'. Koro aonge e nam Lolwe kama ning'eya gi nying machielo chande. Sani koro nyinga olokore matin to wadwa keloni kaendi chenro mar wan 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 kama wadwa ng'eyo ngima mag jolupo. Wadwa ng'eyo ngima mag jolupo Nyakwar Omgajwang' kaka jolupo ne lupo e nam ma Malindi kaendi mapogore gi kaka jolupo lupo e nam Lolwe kucho chonde. Koro wadwa pimo sembe gi nyamin, jolupo ma ka lupo e yo mane, to jolupo ma ka dhoth nam chumbi to lupo e yo mane. Wadwa ng'eyo chike mag lupo ma ka to gi chike mag lupo ma ka dhoth nam chumbi kucho mondo wapim ane sembe gi nyamin kama girado godo kendo kama gipogore godo bende. Magi te wadwa kelonu e chenro mar wan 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 odhiambo ma kawuono ni endi Nyakwar Omgajwang' mana e Ramogi TV. Kete mana e Ramogi TV kaendi adhi keloni mathoth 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 matamre kod nono kaluwore kod sigana mar lupo e dho wath maneno antiere ni endi ma beach ma Malindi kaendi. Mano e kama adwa dhi kelonie e mbaka kendo ang' wana ago mbaka kaendi kod jalupo ma thiring'inyi mano e dho wath ma Malindi kaendi ni endi ma biro keloni kaka kit lupo mopogore opogore milupo godo. Wasewinjo mbumbu moko magore koni gi kocha ni yo milupo godo e dho wadhni kata e namni opogore gi yo milupo godo e nam Lolwe. Opogore e yore gi yore te. Ibiro winjo mano endo samoro kit lupo moko nitie ibiro neno kocha. Mano e nam Lolwe kocha ma ka to ok ibi nenogie. Moko be biro mako dhogi Nyakwar Omgajwang' e seche ma ang' wadhi nyime kod mbaka no endo. Kete mana e Ramogi TV kaendi oradi kendo wanere. O, inyalo nyiso jopiny nyingi ni to in ng'a to in wuod kanye to Malindi ka niyudorie nade? Erokamano ahinya, atimo erokamano ahinya Jaduong' Rabala kendo ne Radio Ramogi kuom chopo dala mar Nam Chumbi ka Malindi. An gi nyinga iluonga ni Ken Otieno Nyacharo. An ajakochia Homa Bay County to kendo onyuola ka higa 56 mokalo kendo an e ng'at mokwongo manoyier gi kura ka e kaka jaluo ka. To koro mano wawere kawuono wawuoyo ohala nikech bende oja ohala mar kelo wani nikech kata mana siasa be nyaka imedi gari adek moko mondo mi nyithindo oyud chiemo. To kwang'iyo ma matut o ere kit lupo milupo godo ka? Nikech wadwa ni wang'e kit lupo milupo go kaendi. Ka gitiyo gi kilwa aila mage? Giluwo ka itiyo gi kilwa mopogore opogore. Nitiere kilwa mar bunde. Ma bunde ko itimo nang'o? En man made ma iyudo ka jokoni dhi to kendo gikawo gas giketo ka to ginyadhi kata mita 30 piny kucha to gichuo rech gi bunde cha molos gi gine mar waya mar ndiga cha to kendo ginege. Kata kopo ni imako rech kae kidhi ng'iewo rech kiyudo rech mochuono mano ero product mar bunde. O matiende ni tiyo gi bunde be en kilwa machielo to ok en bunde ma wang'e cha. En bunde molosi mar jua kali. Manyadala. Mar jua kali. Mar jua kali manyadala. Milosi kendo bith kabisa ka giweye kamae ochalo kaka katunja. Ochalo katunja. To nego rech maka maka rech kanyo kendo rech maka maka kanyo aching'. Aching'. Mano bende kilwa mar achiel achiel no. Ma mano ero to mano ok watim to mano be nyaka anyisi ni mano be nitiere. Kilwa machielo en mar olou. Mar olou. Rech madongo. Machalo kaka papa, machalo kaka red snapper. Nitie rech moro iluongo ni red snapper makwar. To gi brown. Mago be imako gi olou. Gin olou mako rech kilo 10 kadhi nyime. Koro nitiere kilwa ma koro antie ni ma koro an gi bot, an gi bots ariyo kae ma ji dhi to ka ji osedhi kucha to keto net to gichiko to giluoro machalo kaka riba ma kocha tiywaye koseywaye to gidhi kodhiambo aeto kogwen gikelo rech to kendo gikwano Tiuse. To kit rech mage mimake e namni? Rech mimako kae wan gi iluongo ni tangu. Tangu. Tangu ni wan gi red snapper to gi white snapper iluongo ni tangu wekundu to gi weupe. Red snapper cha gin rech makwar ma kendo to kwar kabisa. Rech makwar kabisa. Koro nitie rech moro ma bende okay en be en mana tangu no, snapper no, but en ma white. En odongo kilo 10 kata kadhi nyime kamano ero. Ato wan gi shark, papa. Papa bende yudore ka kabisa. Wan gi rech matindo tindo mag simsima mano mimako gi net matindo tindo ka. Kendo wan gi rech machalo kaka nyangumi mago ting'e ni ok cham. Mago iyudo e deep sea kucho. Koro target marwa rech madhi kabisa en shellfish ma dhoge bor cha. Machalo dhoge chalo dho suma. Kata obubu machon ma gin ma korwa kocha Lake Victoria. Mago bende imako ka. Imako ka. Ma nyiso ni kit rech moko mimako korwa ka ok githor bedo ahinya kaendi. Ka mbuta be nitie ka e namni? Mbuta ok nyal bedo kae. Adang' awach ni mbuta ema kar red snapper gi white snapper nokawo. Nikech magi rech michwero mane kagakla gi. Koro gikawo kar mbuta nikech mbuta to gi pigni ing'e ni ma pi chumbi. Rech ma nitie pi chumbi kodonjo ka to tho chieng'no chieng'no. Chieng'no ema othoe. Chieng'no ema Nyasaye ome. Kata ngege ok nyal bedo ka. Ngege ok nyal bedo kae. Koro kar ngege ibiro replace gi white snapper gi red snapper. Koro mano o replace kar mbuta. Kar mbuta. Yeah. Koro waseyudo kaendi olou utiyo godo. Bunde. Bunde utiyo godo. Riba bende waywayo. Riba be uywayo. To machielo kendo, kit lupo machielo. Koro nitie technology ma bende hinyowa kae. Ma jo Japan bende tiyogo. Japan koro tiyo gi madongo high technology. Gibiro abira gi meli. To macha mako rech ketho nyaka tong rech. Mane mosemiyo wasebedo gi shida Rabala. To nikech en onjawo rech kabisa kendo sani yudo rech tek nikech gibiro gi rimba maywa nyaka tong' gi matindo gi madongo. Ing'e ni rech onego bed ni iwe ma ikawo madongo tiwe matindo ka. Mondo ginyuolre gimed dongo, kata matindo go med bedo madongo manyalo romo chiemo. Kik ikawo tong' tikawo matindo ka. Ing'e ni itieko generation no. Itieko. Ichalo ng'ama ogo youth. Nyithindo matindo ing'e ni itieko ji. Monego te. Onego nyaka nyithindo matindo nyaka tong' gi maternity midhi kuonde midhi madongo inego girumo. Kamano. Koro jo Japan gi e joma be osebedo ka chendo weche mag lupo kae. Gisechendo kendo wakwa piny owacho. Piny owacho ong'e wachno. Kendo wanuonegi. Nikech en gima ging'eyo sani ni mondo jo Japan gi kata ma license kik migi. Because rech ma gikawo ka gi benefit a lot. Gikawo rech gimako rechwa. Rechwa ma gimako gi gidhi uso bei mamalo. Aeto ushuru be ok gichul. Aeto machinery kaka wa supervise gi be tek nikech mana wuoyo e deep sea kocha. To ing'e ni kapo ni gi rech giketho kocha nyaka tong' kucho. To e results ma ka iyudo ka onge rech. Tinde kata kata man riba ni ok mak rech mang'eny. Maki. Nikech kucho cha gisechapo rech to yiedhi kakalo madongo, meli madongo kakalo to chapo rech kabisa. Koro iyudo ka production ni piny. Koro wayudo kit lupo ka chiegni adek. Wayudo lupo mar rimba un go ka. Riba. Mar olou un go ka. Gi mar bunde. Gi mar bunde. Be nitiere mar ang'wen? Mar ang'wen dang' awach ni mar ang'wen dang' awach ni nitiere joma dhi adhiya, en olou ndiyo, to iyudo ng'ato chung' achung'a ching'. En mana kende. Mano olou mane waneno chon nam Lolwe, Lake Victoria cha. Ma idhi iketa aketa kama endi Tirito. Itega tega cha. Nikech olou mawacho ni, en olou ma ichiko tiweyo, ichiko tiweyo, tikawo rech tiketo, tiweyo kanyo. Koro ang' giweyo aweya, koro kogwen oling piny, eka gidhi limo. Koro olou mar ang'wen mogik ni, ma mar ng'ato kawo akawa, oniambo, kata rech matindo tindo ka, to owito e pi. Koro orito. Koro mano Koro rech mathindo thindo ema onyalo keto e dho olou, kata onyalo kawo oniambo to oketo. Nitiere rech moko machalo kaka mkunga iluongo ni luri. Koro magi miketo chalo kaka bait. To giketo, koro en ng'ama orito. Mawacho ni magik ni, en mar ng'ama manyo chiemo. Ma ok odhi uso. Ok odhi uso. Odwaro magi mokete iye. Odwaro magi bundiye, oyud matin, odhi ocham, kata oterne yuore moro. Otere yuore moro. To jo ohala be biro e dho wedhe ka, nikech waneno ka koro nam Lolwe kucho. Iyudo ka sama jolupo osea gi rech nam, to koro ka koro gibiro go e dho, to gichopo go e dho nam kacha, to koro ineno ka nitie mon mabiro to luoro bath yie kuno, mon ma jo ohala, to koro uso negi koni. Magi ka be mano timore? Aduoko erokamano ahinya, jogi nigi order. Ok ibi yudo ka ng'ato ni yudo ka ni mine obiro ka manyo rech. Jogi kaka an wuon yie, Kasebiro tikwana 50% magimako cha. To kosekwan 50%, 25% dhi ne yie. 25% machielo dhi ne jomotiyo. Koro en gima jogi makawo to dhi kwane e duka. Koro jogi rito e duka kacha. Ok diyud mine no biro ni luoro ni to yie. En to ikawe e duka. Ma kata mana joma ng'iepo kam e chiro kuma iketo nikech wan gi chiro rech ma ka ok lew. Rech en gima ok lew kendo rech en so nutritious. Ikwane so kama ikwane no e kama koro mine ka kata joma wacho ni wachuruzi kata joma kawogi materogi e otende kuma ichamogie kawogi kucha. Koro mine ok diyud e dho nam. Ibiro yudogi e dukni rech nikech kama wantie ni apani ka gigo osegow kaka an wuon yie sabiro seche moko kasebiro to kata kapo ni aonge adhi wuoth to joga biro wuoda biro kata mana wadna moro to gikwano. Kosekwan to indiko e buk titero rech kama iuse. Koro pesa na iyudo kanyo ero. To kaluwore gi luo kitgi gi timbegi, ok ang'eyo ni ka be gino timore. Nikech waneno ka e nam Lolwe kucho mon ok lupi. Mon ok lupi. Nyocha kwaneno mana moko ka nyocha machiegni niendi ka nodhi lupo. Ma bende wabiro manyogi mondo wapenjgi momiyo ne gikawo thuolo mar dhi lupo. Wabiro dhi manyogi chenro mar wan niendi. Wadhi wawinj to ang'o momiyo ne gikawo thuolo mar dhi lupo. Ka be mon lupe? Tijni tek owadwa. To wanyisie gi muolo makende. Kata mana e nambwa ni. Joluo adi? Ariyo. Iluongo ni Mondi Juma, ja Ugunja, to gowadgi ema lupo lupo na. Onge jaluo machielo kata jabara moro ma jalupo. Gin ema gilupo ni onge ng'ama inyalo yudo kendo. Gin ema koro giriwo gi jogo koni to joma konyowa zaidi bende gin jo Pemba. Jo Pemba gi ong'e lupo moloyo jokoni. Wagunya gi be lupo ndio lakini jo Pemba lupo. Koro kae tijni we kata mana ni mon kata mana chuo ma koni ok nyale. Kata an awuon adhi maka dichiel ka dichiel an arito gi mana ka. Koro nyithindo ariyo gi ema tiyogo nikech gin onyuolgi ka kata Kiswahili gi makoni. Koro gin ema gikonya. Ka ok diyudie dhako tijni tek ma dhako nyalo to kwe kata mana dhako mondi jabara moro amora nikech pigni pek. Nikech ndalo moko ma bende nam olokore ma masira nyaka ing'e kwang' maber. Bas mana kaka iwinjo nyakwar Ramogi Ajwang', wachni chwe kendo mit. En wach machwe kendo mit. Koro wang'onde mana bathe konchiel, to bathe konchiel waduoge e tielo mar adi? Mar ariyo. We waywe mana matin, wagam muya matin, kata waduogo mana kama winjo waweye godo noendo. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'anagao. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika, Kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Christmas ochopo janeno mara adwoko ni erokamano kuom bedo kodwa higni 4. Isetayowa maber kabisa, omiyo en mor mara mar nyisi ni ibed kod sikuku mar Christmas maber kabisa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Dial star 860 star 413 hash to get Jingle Bells as your skiza tune. Are you ready to celebrate? Karibuni Vuka Mwaka Party. Ready for big music, unity and thanksgiving. Pale tutakuwa tukisifu Bwana, tunamwambia Yesu asante for 2025. Big energy. This is your moment. This is your celebration. Vuka Mwaka Party. Vuka Mwaka 2025. The Vuka Mwaka Party. 31st December to 1st January 2026. 6 p.m. till 6 a.m. Nyakwara Mojang waduogo. Na ang'isi ni wadhi mana yweyo dakika manok kata nyiri manok to waduogo. Waduogo, nyiso ni wan jo adiera, waduogo tielo mar ariyo mar mbaka niendi. O wuod Homa Bay. E weche mag nam ka nitie weche mang'eny. Ne wawinjo samoro mbumbu moko wawinjo kon gi koni ni o ni e bwo pi kama ineno ni endi nitie nyaka jomodak e bwo pi kanyo, jomoko nigi mondgi gi nyithindgi kachalo kamago. O miwa ler mar weche machalo kama. Gik moko mbaka moko magore ewi nam. Gore ewi nam nam Indian Ocean ni endi. Gin mbaka mage ma samoro kata ji winjo gi gichalo ngero to be gichalo adiera. Weche ng'eny e nam chumbi ka. To nikech kae nitiere adieri to gi fuong'o wach bende. To kaluwore kaka ji odak, ji te magolo misango kale nam. Iyudo ka nitie ndalo moko ma kata koth ok chwe, kata ng'ato dwaro ni mondo gire moro obed maber, kata dwaro ratich ng'ato otime e nam. Koro nitiere ndalo ma kata mana jowa moa chien inyisi bwana sama chalo kama kik idhi e nam. To kae kendo inyisogi ni odhiambo ahinya obiro gi koyo ne. Nikech ka nitiere nam, namni nigi yamo mang'eny kabisa to gi koyo. Ober to kendo en kiluokori namni to kata mana gwonyo tiendi ok maki. To odhiambo lokore odong' gi welo. Koro mano timore. Wach miwacho ni nitie jomoko modak e nam piny kae, mago to mana dang' awach ni legends and myths. But rech miluongo ni nguva cha, en to entiere. En rech man gi thunde entiere, to ok oyudre ka oyudore deep sea. To kendo gin achiel achiel kaluwore gi lokruok mar weather. Ti gin achiel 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 achiel. To Nguva ni ochalo nade? Ochalo dhano? Ochalo, en gi thunde kaka thund dhano. Ochalo en rech kendo en gi thunde to kata nyithinde odhodho. Ka dhano. Odhodho ka dhano. To wiye? Wiye wiye chalo rech, to rech mochalo dhano. Wiye chalo dhano gi rech. Okikore kaka ineno ong'er, king'iyo ong'er. Ong'er donge ineno ka en lee. To king'iye maber mos ochalo dhano. Ochalo Ni dhano. yawa to gini en ma dhano man gi tiende 4. Koro mano e kaka. Koro weche ma nam ka ng'eny kabisa to kendo yamo ma kae Wan gi yamo mang'eny kabisa. We dala ma iwacho ni Nyakoi kende. Wan ka gimiluongo ni Kusi. Mano monsoon wind. Wan gi Katrina ka. Nitie ndalo Ema wachako Lake Victoria luonge ni Kus. Yamb Kus. En yamo marach kabisa. Ndalo moko yamo nyalo ywak ka e ma ji yud masira mang'eny kabisa. To mano e gima ka sani ineno kama wantie ni. Kae godhiambo kawuono nikech nam odok gotieno. Kama wantie ni. Ibiro yudo ni kibiro godhiambo. Tibiro yudo ka pi ogik kocha. Koro yamo ni kamolo makucha en pi mapek kabisa. Kendo en nam ma kikia Rabala ni kia abal to ok itimo ohala ni. Bas kono mojong apani winjo kama ineno achung'e kani ka dipo ni pig cha oa kucho moduogo nikech iwacho ni o pi manam mar Indian Ocean niendi kata nam chumbi ni dhiga kwath. Sani koro nam odhi kwath. Emomiyo ineno koro pi nigi iye kucho chonde. Koro kama wachung'e niendi ka ma nam ma dir nam kama ineno wachung'e niendi. Ma ka dipo ni pi oduogo ka to kae negowa. Ka dipo ni pi noduogo to kae negowa nikech ma kama tut gi tut mapok ne kone ema nikech nam odhi kwath koro nam odhi iye kucho chonde pi odar oringo owewa odar kaendi. Emomiyo koro waneno kuoyo majaber marachar ni. Kendo en kuoyo mayom maber ahinya ma bende nitie nying momiye ni kuoyo ma ka iluongo ni nang'o gold. Ma iluongo ni green gold, inyalo luonge green gold kata white sands. Iluonge ni white sands kata green gold. Mineno kaeni. Nikech ang'o? Nikech en kuoyo ma kata kakawe kama nyakwara Mojwang' kinene ochalo pesa. Tibiro neno ka ochalo pesa. Onyilni. Onyilni. En kuoyo manyilni machalo pesa. Koro iluonge ni white sand kata green gold. Ma miyo nomiye nying machalo kamano. To kendo Malindi ka e kama kuoyo migedogo mamako ot motegno ae. Kuoyo ma gigerogo Mombasa kata Mtwapa cha. Aka. Kae kama chumvi ae bende. Chumvi ma a Kurawa. Aka Magarini kuma ne wagen cha. Amanaka. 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 Chumvi ma ka ma Ken Salt Kurawa ama Lindi ka. Koro lobni kigero go ot igero motegno kabisa. Mano e gimomiyo kata mana simiti. Simiti ma high quality bend Bamburi. To en gi chumvi be. En gi chumvi be. Simiti nigi chumvi gimomiyo ok omako kabisa. Apani mano iwinjo giti nyakwara Mogajwang'. Koro wan gi yamo mar kus. Ma thurwa kucho chonde nam lolwe waluongo ni kus. Nyakoi. To machielo iluongo ni Nyakoi. Nyakoi bende ka. Moro wan gi Katarina, wan gi those winds ging'eny. Nyakoi bende ka. Nyakoi be nitie, Nyakoi be nitie. Ineno ka seche moko nam iyudo ka pi ringo kamae magidre kamae gidre kamae gidre kamae. Mana hatari kabisa ka ji lupo kanyero to nyalo luwo kama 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 mo udho nim. Nim. Aeto nitiere moro miluongo ni Kusino. En ogo aga matek kabisa. Koro iyudo kapo ni nam odhi to nam duogo mapiyo piyo. Duogo mapiyo piyo. Koro nitie ndalo ma ji ok dhi lupo mang'eny. To kata ka gidhi to giduogo chon. Nikech lupo ma kae luwore gi timetable mar yamo. To kata mana welo mabiro kae mitero nikech boats gi moko watiyogo ok lupo kende, ok kilwa kende. Watiyo kodgi excursion. Itero go welo. Nitie sama welo dhi kaka sani e sama ber ma welo dhiye nikech nam odok. To biro chopo godhiambo saa 12 kichopo to nam wadhi yudo kacha. Usepogo nyaka kucho. Koro kanyo ok inyal welo ok nyal dhi. To kata ndalo ma nam okethore. Kata mana sirkal lando. Kik uyudre nam. Kik udhi e nam. Kik udhi chamuru akiba. Dhiuru e fridge chamuru akiba kik udhi. Ndalo ji tho kabisa. Ineno ka kodhi kucho kata ing'e mago abal. To kawo yie to oumo to oumo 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 kabisa. Koro kata mana kae kata mana yiedhi mano gi. Nyaka ibed gi masin. Nyaka ibed gi masin. Nyaka ibed gi Honda. Nyaka ibed gi Yamaha. Kidwaro mondo ilup kae. Ok inyal lupo ni ngai. Manyiso ni ngai ok ti ka. Ka ngai ok ti. Pigni pek ma ok ngai ok nyalo. Ok nyal nyale. Koro en ni utiyo mana gi masin. Utiyo gi masin. King'iyo bot nyaka ing'iew masin. Nyaka 45 horsepower kadhi nyime. To wawinjo ni nam ni endi koch ahinya gi welo. Be en adiera ni wendo kobiro ka to nyaka tho? Ing'e ni ok nyaka tho. Wendo ng'awo. Wendo ng'awo. Aeto ing'e ni king'iyo abal Lake Victoria, pigni pek. Nikech mae en pi mok inyal modho. Aneno bali ibile iwinjo kochalo. Ma chumbi ma iseno chiemo ma chumbi omore kabisa. Awinje. Abile kae, abile kae. Koro wanyisi kigo abal. Ma kisego abal to pi otami, yawo dhogi modho. Dhoge ema obiro negi. Obiro negi. Obiro negi immediately. Afadhali mano cha inyalo modho, bed di yudi bii, owuogi e dhogi to giumi. Ma tek. Koro mae e gima nyaka ibed ni ing'iyo abal. Mano qualification mokwongo. Kech en kimodhe diriyo didek to onegi. Obari nacho ng'ado ng'wechi. En pi mapek kabisa. Hata bande bende pek kabisa. Hata yambe be opogore. En gi yamo mapek kabisa. Ma gimoro ni nonego ni wele moyiero to nego mana to gima onge. Seche moko kata mana joka seche moko kidhi sama rach to bari ndasi. To welo bo onego adier? Welo to ing'e ni kaka obiro to jomoko go rabal. Kaka iyudo ka jo Central. Seche moko iyudo ka ng'ato obiro ka gibiro kata mana excursion. To odwa go abal. Koro ing'e ni en oneno ni go abal kare pi tere mos mos iye kucha. To abal be okia goyo. Abal be okia goyo. What do you expect? Kata mana matin cha okia goyo. Koro masira jayudgi kaluwore but wanyisogi ni kik ia go abal, dhi many swimming pool ka ng'iya ng'iya. Ka ng'iya ng'iya gi wang'i. Bed mana oko kuyo chode, ting'iyo mana ka joka go abal gichalo kamano kamano. Nikech kata ma mtoka ok inyal riembo ka ionge license, ikia riembo. To kineno because of excitement, ng'ato paro ni go abal yot. To kochopo ni kare ing'e ni kae, ka kanyo ineno thany thany. Kimedo dhi iye kocha, to ogoyi kama tiduogo. Kogoyi kiduogo kamae, to ogoyi kama tidhi. Ing'e ni duogo tidhi, tipo kare idhi zaidi. Iyudo ng'ato odhi modhi iye. E thurwa kucho ndalo moko nowinjo ni nitiere joma jonam go giwegi moseywa nam higni maber kata higni mang'eny ma ging'eyo kaka nger ringo e nam ka, kaka yamo ringo e nam kaendi, kendo gin jogo man gi nyalo kata gi ng'eyo mar wuoyo gi yamo. Ma samoro injo ka ginyalo wuoyo gi yamo ma yamo no dog chak dog ling' ma gidonjo e nam ma gidhi nyime gi lupo. Ka be nitiere jolupo misewinje kech ka koro in ng'ama nigi yiedhi ka. Nitie nitie mahali jalupo ka. Nitie gigi ma gisomo. Nitiere iwacho ni itikadi na mila na dini na desturi. Nitiere mahali kata yie kong'iew mokwongo to nitie kaka itime. Kaka itime. Ok ine ka Nyanza kucha nitie kaka itime ni kia timo lakini kae tisomo. Nitie chonde ni ikawo mana migongo yath mar ang'ongo to ing'ado koseng'adi tiwe gore kuom miyo moro moti dayo moro moti kosegoye monege bas koro migongo ni endi koro idhi los godo yie nikech koro mano yie osehos yie gi oko masira masira ni masira mane oso yie thoe mane oso yie to ka be en kamano kae to ka ng'ato ong'iewo yie to nyaka oluong chiemo oya yango dhere moro kata madiende moro to ilamone. Koselamne mahali mbiro lamo lemoni. Kata ka ja Kristo ilemoni to tich ochakore. Mano e gima gitimo ka. Nek onge? Nek no onge. Ninego miyo moti? Nek onge. Apani kata mana kilwa masani kata kurero. Ka gitime to apani otin. To ka gitime gitime akuo akuo nikech ineno sani weche ng'eny. Weche Christianity be odonjo. Koro weche ochako lokore mos mos. Ndalo moko nwawinjo jothurwa kucho e nam Lolwe ni ng'ato samoro ka kawa paka. To paka ni kosekawe to koro orudhe mana e yie, orudhe mana e yie, nitie yath moro moketo kuom pakani. Koro sugu ma yie paka oluny ne e yie te. Bas, pakane tho kamano, bas koro mano oloso yie, koro ji yie. Ma ok timre ka. Ma ok timre kamano ero. An pok aneno wachno. Ma kata un kaka weg yiedhi ma ka ok utim timbe. Mano ero an ja Kristo. Mano to ok anyal timo. An awacho malamo Nyasaye. Kata kaluonge at least en ma ka koro dang' wach ni en gi birthday moro. Kata wach ni jothurwa ayudo yie mar 3. Koro mage joma tero. Ibiro ti ipango chenro mar tich bas to uyeng'o to uchiemo kanyakla achiel to then i flag off kata ni koro dhi gi kwe. Chike nam. Wan gi chike nam mane wanene e nam Lolwe. Ni ka koro sani koro wachung' ka niendi. Ni nam ni ok anyal bukora siem to macha tang'o mano nam Lolwe ok isiem gimoro kama gi lwethi. Ka be inya siemo koso ka ng'e nam Lolwe isiemo gimoro gi ngum. Mano chik nam. To ka to timo nang'o? Ka onge shida. Kai sema sema na yule mtu bwana kule bwana. Mtu bwana mkufa kule msaidieni yule bwana. Yule pale bwana msaidieni tafadhali. Yule yule na ikonya konya kabisa kini sema sema kama ingeni jogi opogore koro kocha. Ingeni utamaduni wangi kocha opogore mila wangi opogore kocha. Kaka wadak kitwa gi timbe gi opogore. Koro ka gimichalo kamano onge. Jonam ma kagi kadhi nam ng'eni kucho chonde nitiere wach machielo kendo. Jonam ma kucho nwayudo ni ma nam Lolwe nwayudo ni gin gidhi nam ka gidhi nam to nyaka gimadh nyasore. Kata nyasore giting'o gidhigo nam nikech ni nyasore niendi ni iluongo ni obwach chieth liech. Ni noriembo ni en yath. Noriembo jochiende. Nikech nam nigi jochiende mang'eny. Kaendi be imadhe nyasore kaka iriembo jochiende. Jogi madho nyasore. Un ok umadh nyasore. Gimadho? Jogi madho nyasore molowa. Yath to gimadho. Joma tiyo tich matek gi? Gimadho yath kabisa. Nyaka gidhi nyaka gimadh roboko. Nyaka gimadh nyasore. Nyasore to ok inyal tamo gimadho nyasore. Jogi madho nyasore. To dibed ni gimadhe ne sababu machal gi marwa cha? Apa gimadhe mondo mi giti matek. Mondo giti matek. Ma ok ni madhe kaka yor riembo jochiende mag nam. Gin to gimadhe amadha mondo mi omigi teko giti. Omigi majira giti. To nyasore to gimadho koni kabisa. Kendo ma Kisumu kaka ka. Ma Kisumu ne wacho ni ber, we macha kama. Ah ah. Gimadho amadha ma koro kocha. Biro nyaka ka. Biro nyaka. Ma Migori chopo ka. Eh, ka gichopo gin mang'eyo. Ong'e. En e gima otamo sirikal. Otamo gi tieko. Apano ohala ni ka sirikal ni e iye. Eh, otamo gi tieko. Otamo gi tieko. Koro awacho ni biro. Eh, biro. Eh, kendo ng'e ni ah, hii bana hii kutoka Migori. Nataka bana nataka. Kendo gibe gigin mano wa Migori Eh, Nyasoreno. nataka shada kutoka Migori, kutoka Kisumu. Eh, si ile ya Chakama. Bas koro wach mane mogik minyalo nyiso jolupo ma Nam Lolwe Lake Victoria kaluwore kaka ulupo kaendi ni. To omena be nitie ka? Omena onge ka wan gi rech miluongo simsim. Omena tindo zaidi. Simsim gin rech moko ma gin season gintiere kaka dwe mar ang'wen. Iyudo rech matindo ka simsim. Magi ichielo achiela kama iyiero gi chamo achama kamano gi kuon. Gin mar matindo ka. Iluongo ni simsim. Ema yudore ka. Kae onge omena to kendo omena jokono ohero kabisa. Jokoni chamo omena molowa wan wawegi. Wan wawegi. Bas koro Mgajwang' apani koro inyalo miya thuolo mondo ami amadh madafu na ni atieki. Erokamano ahinya. Nikech omit ahinya, omit ahinya. Koro maendi wantiere e dho nam ma Malindi nyakwara Mgajwang' kawacho ni gimoro yo kata ne bed ni bor machalo nade to nyaka obed kod giko mare. Wachopo e giko mar chenro marwa mar wan wan man odhiambo ma kawuono ni endi kama ne wawuoye wach lupo ma nam ma Malindi kaendi. Onere juma manyien mawuchako wabedo gi chenro machal kod maendi.